pachi weche manyien ma obedo kwa keloni gi elak seche gi dwachiel kachiel mbui magwa mag Facebook, X, kachiel kod YouTube enda ariadek auchiel nono wago kod mbaka nyinga uchieng Emmanuel jaloko marwa en Belinda Phillips bed kodwe chakruok nyaka giko. Kawachako eni ute thieth mag giwegi kor gwenge kod mago ma kanise osingo weyo chiwo thieth e bwo okumba manyien ma thieth ma SHA kochakore chieng' wuok tich juma manyien. Jakom mar Riwruok mar RUPHA mar riwruok margi Laktar Brian Bishenga lero ni ma en okang' mar sundo piny owacho ochul gope ma ute thieth mago ma NHIF magin godo maromo shillings bilion 30 kendo medo menda michiwo e bwo jotuo ma ithiedho to dok pacho. RUPHA lero ni kata obedo ni gisebedo ka gibedo twak kod piny owacho pok otimo moromo mar tieko achiedh nade manuro okumba mar thieth mar SHA kod riyo chenro duto e bwo okumba ni gima koro rocho thieth e pacho ka. Osiptende lerno mathoth. Malaude tabich nyaka nekete tim dwe mar 10 higa mokalo. Okumba mar thieth mar SHA pok omako mach. Gope mag okumba machon mar NHIF chenro ma wethweth e kin mamoko koro chien okumba no gima kidek nuro chutho chenro mag thieth kendo keto ngima jotuo kama ng'aw. Kochakore wuok tich mar tarik 24 juma manyien ute thieth duto mag giwegi kod mago mag kanise e bwo mabul mar riwruok mar RUPHA ok bi thiedho jotuo e bwo okumba mar SHA. Kalore kod gope mag NHIF kod omenda matin ma sirikal chulo ne jotuo mithiedho to dok pacho. On the 20th of February 2025, we are declaring an indefinite suspension of Social Health Authority services due to unpaid arrears, NHIF arrears, and an unworkable outpatient reimbursement model. Kalore kod jakom mar RUPHA Laktar Brian Bishenga kato bedo ni gisebago twak kod sirikal ewi gope mag NHIF onge olemo mosenya ka koro sani chenro mag ochung. Even if they were to pay us 100% of SHA claims, it is not possible because SHA claims are paying for SHA debts. Today, a nurse in the hospital expects to be paid. But if you did not pay them 6 months ago, it doesn't matter how well you pay SHA claims. We must have a complete closure of the issue of NHIF arrears. Bishenga bende lero ni omenda matin ma ichulo gi ne jotuo mithiedho to dok pacho medo mana nuro ute thieth. It is not possible to provide care at 75 shillings, surely. When you are taxing Kenyans at 2.75%, when we know that the average premium is now 900 shillings for the informal sector, how do you explain paying 75 shillings for a diabetic patient, a hypertensive patient? Report mara biri widare NHIF nyaka SHA manogol kod RUPHA duweni. Nyiso ni chenro mathoth mag SHA pod ok oriere gima medo kelo wich bar ne ute thieth. We have noted that 54% of hospitals have not received any payment from SHA since December 2024. This situation is worse in a level 2 facilities, which are 71% of facilities in Kenya, where 86% of them report that they have not received any payment since the transition began. 83% of hospitals have reported serious difficulties verifying patients' eligibility for SHA because of system glitches. This has resulted in denial of care for patients who are in urgent need of care, especially for outpatient services. Jopuonj kod obila mantiere bwo okumba mar thieth midendo ni MKL bende ok biyudo thieth chakre juma manyien ka MKL iseyo kuom tiyo marach kod ute thieth kendo rem chulogi e thuolo mar higa achiel mokalo. MKL has failed to pay hospitals for the last 1 year. No single hospital has been paid by MKL. MKL has been forcing hospitals to accept arbitrary and unexplained discounts on true claims. We also note that MKL happens to own its own clinics and that it has been favoring these clinics in an uncompetitive and unethical manner. RUPHA ni kod ute thieth mayo 400 pacho kamoting'o kaunti ma Kisumu magintiere kod Osiptende 11. Homa Bay gin ute thieth 4, kaunti ma Migori 9, Nairobi 41, Kasia gintiere kod ute thieth 3 e kind ute thieth mamoko. Iwacho ni kama ruedhi ariyo dhawe, lum ema hinyore. Gima jotuo pacho ka sani koro liero e tol modhero mar tuoro. Penjo en ni, to en ng'awa mabiro reso jo Kenya? Osiptende, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok mar lakteche Kimpidio bogo dhi ng'anyo tarik 18 dwe mar adek poni piny owacho nduso batho sach lakteche matimo tiegruok kaka